kende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakora mugia juang machiegni e twak marwa mokwongo kinyi makawuono kathuon wach mabende wadwa twake otudore kod Kawo Pach Jopiny kata gino mong'ere kanyo kod dhongere ni public participation. Kalore ni katiba mapacho kae nyaka sani koro yango ni kaponono poko kala chika mora more pacho kae to kungo mondi onego bedni ikawo pach jopiny mar mondo mi owinjane ni to jopiny wacho nang'o kotudore kod paro kata chika ma idwa kalno. Kata kamano penjo mwanyalo bedo godo ni bende mano osebedo ka timore pacho ka e yo makare to in kaka japiny bende ing'eyo ratiro ma intiere godo ahinya to ikinde ma oluongo romo ni en mano mar kawo pach japiny. Isechopo e romo moro amora mar kawo pach japiny ma in bende golo pachi kose romo makamago. Jomoko wacho ga ni kachopo e romo makamano to be nitiere gino mibiro miya to mano konego bedni timore. Kalure ni romo makamano mano mar kawo pach jopiny en romo mabende oyange kata oyawe ayanga mar mondo mi jopiny bende ochiwe duongi kotudore kod chike kata bills monego bedni ikalo e pacho kae. Nyakora mugia juang mane momiyo kinyi makawuono wabago twak maket kod mae mar mondo mi watieg jopiny ber mar chopo kuonde mikawe pachgi mar mondo mi okaw pachgi gin bende gibede kod duol. Ok ni kose kal chik moro amora e pacho kae to jopiny dok ywaka to giwacho ni ok nokaw pachwa e gima kamano to ponono in kaka japiny ema ok ni chopo kama ikawe pachi. Okinyi makawuono antiere kod jalony e weche mag telo mano Churchill Saoke. Oyawre Churchill Saoke ka intiere kaunti ma Kisumu ichio nade to Kisumu bende ochio nade Churchill? Oyawre inyo Joyce achio maber kendo Kisumu bochio maber piny ng'ich kae wagwero kamano amoso nyikwara morajua na yawre uru. Machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono nyakora mugia jong mana kaka ineno antiere kae kod Churchill Saoke jalony e weche mag telo kata governance expert otudore kodwa achiel kachiel ka intiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Nyakora mugia jong in bende ka intiere kod penjo paro mora amora kotudore kod thuon wach mwatwake okinyi makawuono inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote penjo mora amora kokale namba mar ote machuok 236600 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduora_. Kwa chako twak marwa yanga okinyi makawuono Churchill ka intiere Kisumu kono. Inyalo mana kuongo mondi mar mondo mi lernwa ni public participation tiende nang'o kata kawo pach japiny tiende nang'o? Erokamano ahinya Joyce, ing'eni kawo pach japiny en gima sirikal gir piny nokawo ka gima muhimu kabisa kendo king'iyo katiba mar 2010 ne ineno ni ka piny sama piny dwa make decision mora amora onego bedni ikawo pach jopiny iwinjo ni jopiny paro nang'o e wachni. To gini en gima owuok en gima osetimore e pinje mang'eny king'iyo kaka pinje mag Amerika gimoro amora kata mana mag Germany samoro amora ma piny dwa yango paro moro kata dwaro make decision moro to nyaka ging'i ni to gini decision midwa kaw ni ere kaka jopiny nene ere kaka odhi
ere kaka jopiny dhi kawe, odhi hinyo jopiny koso dhi konyo jopiny, ere kaka inyalo tim gimidwa timni e yo manyalo biro konyo jopiny maber. Koro gine kawo pach jopiny en gima muhimu kabisa, kendo en gima sirikal mora mora kata ng'at mora mora mane sirikal kata obedo ni sirikal dwa loso project mora mora, nyaka kawo pach jopiny mondo iwinj ni gimidwa timo ni gini dhi konyo jopiny koso ere kaka inyalo tim gini mondo kony jopiny. Ilero kanyo makare ahinya Churchill, to bendi wacho kanyo ni nitiere ponono chike kata projects mopogore opogore ma onego bedni kawe pach jopiny. Kinyalo mana funo ne nyakwara Ramogi Ajwang' matin ni ponono gin decisions kaka mage ma kapok okal to onego bedni ikawe pach japiny, obed mago mitimo e sirikal mar loch gwenge mage counties magwa kata mago mitimo e sirikal mamalo. Decisions mang'eny mora mora mang'eny sana monego bedni ikawe pach jopiny. Achiel kuomgi en gik moko kaka loso budget, mana achiel kuomgi. Mar ariyo en projects kata mana mag barabara gi, magi gik monego kawe pach jopiny, owinj ni to gigi ere kaka inyalo timgi monde kik ji hinyre. Nitiere moko kata ka sirikal dwaro kalo sheria moko, sheria manyalo bedo ni dwa kelo projects moko kaka maniwinjo manosabedo ka ji wuoye ahinya mar national housing ni, onego bedni imanyo pach jopiny, to pach jopiny ing'e ni imanyo gi different, gima waluongo ni different, kisungu luongo ni different stakeholders. Ikelo jogi piny tiwacho gi kata kisungu luongo gi ni joma nigi vested interest. Ikelo gi tipenjo gi ni to gini ka watime onego watime nang'o monde imbe gimidwaro cha obede iye ka, monde ka watime to ibro bedo gimiluongo ni kisungu luongo ni buy in mar initiative kata mar project mitimoni. Koro mokwongo nitiere budgeting mano gima ochuno nyaka time public participation e project mora mora mar development, obed gero barabara, obed gero sikul, obed gero pi, obed gero gimora mora madil gi madhi kuom jopiny nyaka ketie pachgi, eka gini bro time maber kaluwore gi sheria. Obed ni idwa lok sheria ni kaka idwa loke, nyaka jopach jopiny bedie mondo sirikal mondo joma dwa loko gigi ohakikisha ni gini olose e yo ma jopiny dware. Iwacho kanyo makare ahinya, to bende onego bedni walero ne japiny ni ponono chenro mar timo gino miluongo kanyo kod dhongere ni public participation kata kawo pach jopiny onego bed e yo machalo nade, onego kaw thuolo mane mar kawo pach jopiny ka ponono pok otim gino midwa timi. Ilero kanyo moko kuom chenro mopogore opogore ma onego bedni ikawe pach japiny kapok okalgi. Ponono koro procedure mar kawo pach jopiny no onego bed mane, onego bedni jopiny ng'eyo nade ni wachop kama ibiro bed kikawo pachwa e wi gima kamae. Churchill. Nitiere yore mang'eny ma jotelo nyalo tiyo godo kata mana ogepe nyalo tiyo godo mondo ochop nego jopiny. Mokwongo en ni samora mora ma sirikal dwa timo gimoro kata gepe mora mora dwa timo gimoro, to nyaka gindiki gimiluongo ni draft kata obed ni draft proposal kata obed ni draft ang'owa mang'iso kaka gini dwaro time. To ka gisandiko gini to nitie gima giluongo ni gi advertise ni koro wadwaro giketo kata mana e gazet kata obed ni keto e TV ni wadwaro koro mondo wawinji pachu kata wawinj pach jopiny kuom gima wadwa timoni. Koro nyaka gitim wide circulation mar advertisement mar gini. To mano mokwongo. Mar ariyo, kendo ma ginyalo keto kata ginyalo kete e wang' mbui kata gikete gazet kata gikete discussion mar TV mondo giwinj kaka ji wacho gima ji wacho. Mar ariyo en onego gipang bura, gipang romo mar ji, gipang romo mag ji
kuonde mopogore opogore e piny ngima. To e kar romogi gidhi bedo gi gimiluongo ni discussion, focused group discussion, mondo ging'is ji ni mae gima wadwa timo. To unu neno ni kaka wakete ni ober koso rach, ere gima wanyalo loko. Koro ei burani iyudo ka nikech iyudo ka piny ji ng'eny, ok inyal luongo ji te. To be kiluongo ji te, ok inyal bedo ni bro yudo duoko maber kaka idware e public participation ni. Koro gimi yudo kitimo en ni iluongo ji e groupings. Iyudo ne ka gini ne en kata mana ka project ne en mar barabara, ibro luong civil engineers mag barabara, ibro luong jok ma riembo geche, jok ma dhi tiyo, mabro tiyo gi project ni, kata ka en barabara no tibro luong kata mana jomodak kuma barabara ni dhi kale. Koro iyudo ka iyiero jok ma project ni dhi affect. To kosa yiergi to idhi luong gi burano, kosa luong gi burano tinyiso gi ni mae gima wadwa timo, to kamae kaka wapango time e time makama, odhi timore kama kaka wa design unene nade, ere gima wanyalo loke, ere gima wanyalo gole. Koro gine buchego nyaka ketgi mang'eny kabisa, to nikech kiketo gi mang'eny ekibro yudo gima dho ngere luongo ni diversity of thought. To koro diversity of thought ni ema koro joma pango project magidwa timo ni bro dok bet piny mondo gine gima jopiny owacho, to gikoni yawa mae ne wiwa wilgo ma waketi, mae oyo, mae ni oko, ma ok oluwore gang'o, ma ok oluwore gi katiba, ma ok oluwore gi kaka piny dwaro, koro ma wagol. Koro mano yo mar ariyo. Mar adek en kusakedo advertisement ni mar project ni e public, ukete gazette, ukete e wang' mbui kata kamora mora ma ji nyalo yude, to ukwayo jopiny mondo or gimiluongo ni written memorandum. Written memorandum ni en gima joma dwaro kelo pachgi e project midwa tim ni, gindiko gimoro, gisomo project ni mar proposal ma sirikal omiyogi ni, to ging'iyo kuonde ma gidwa kete pachgi, to gindiko, ka gisandiko to gitero ne jok ma pango project ni. Koro written memorandums go gin gik ma koro joma pango project ni dhi tiyo godo mondo ging'i godo kaka jopiny, paro mar jopiny pando. To kendo iyudo kamano written memorandums go en gik ma kata mana ng'ato achiel nyalo ndiko. Inyalo kata kaka in japiny, ok ochuno ni nyaka ibed ni in e group moro e kindike. Inyalo ndike kaka ng'ato achiel ni mae pacha, to kata kiero ni neno ni ok inyalo ndike, iornegi e posta, iornegi e email, kata kiero to be inyalo kete e paper, inyalo publish e paper, inyalo publish e memorandum, tinyiso gi ni koro gima ji luongo ni public memorandum. Koro mago yore ma inyalo kaw godo pach jopiny ma gimoro amora ma sirikal dwa timo, ihakikisha ni giyudo pach jopiny e yo mang'eny kendo paro mang'eny mowuok kuom ji mang'eny e piny mangima. To nyaka sani koro Churchill, ponono thuolo mane monego bed ni tiyo godo kikawo pach jopiny, nikech iwacho kanyo onego bed ni time nyadinwoya. Kaluwore kod chik ma pacho ka, onego bed ni ikawo pach jopiny kuom thuolo maromo nade? Ichiwo ranyisi kanyo kotudore kod kata project mano mar gero apaya. Iwacho kanyo ni nyalo luong midusa, jogo ma ponono tiyo kod apaya no e yo makare. Kata kamano, period mar kawo pach jopiny onego bed maromo nade? Ponono ndalo 2, dweche, kose kata onego bed kata ndalo 1 kende, kata seche kende? Churchill. Dweche time mar kawo pach jopiny vari, kendo iyudo ka regulations matayo policy mar public participation oko wacho ni nyaka gime samikawo pach jopiny ni nyaka bed time sufficient, adequate time momi joma kawo pach jopiny ni, kendo ndalo 1 ok oromo.
to kendo luwore gi scale mar project. Ibro yudo ka time mag kawo pach jopiny kuom gik moko kaka loso katiba bor, kawo gik moko kata mana kaka 3 months kata mana 4 months. Ka gin projects matindo tindo kaka mag barabara, tinya yudo kata en gimoro makawo kata mana week days kata mana dek kama. Koro luwore gi scales mag project. Ka gin legislative agenda to ibro yudo ka depending also kata mana gi pesa gi allocated finances gi schedule giluwore gi independent on many things, but the bottom line en ni onego bed sufficient ma joma thought ginene paro mokaw ma paro pa jopiny mikaw onego bed ni gin jopiny okelo pachgi kabisa. Koro gima timore en ni ibro yudo ka committees keto specific timelines ma pa jopiny onego kel. Ka samoro yudo ka ging'eny to gitimo extension. Miyo gima nyalo wacho ne jopiny ni en gibed proactive kendo gibed ka gin jok ma wang' gi oyawore e gimoro amora ma sirikal timo, monde gi hakikisha ni gima sirikal timo ni gikete pachgi kendo gimiyo committees mapango projects gi pachgi e yo makare. Nikech gimomiyo wacho kama en ni nitie seche moko miyudo ka sirikal dwa timo gimoro to gini nitie kaka gipange, nitie kaka gidwa ni mondo gitime. Koro giketa gi public participation ni e yo mamana monde olu sheria, to gima gidwaro gisaketo ni ema gidwaro, makata ka obedo ni ji okelo pachgi to gino ok biloko. Koro gima gitimo en ni giketo time ni matin, kendo gini timore ahinya budget, giketo time ni matin aito joma giyiero mondo bi e buche mag kawo parogi gin jok ma gine ma gitimo nade, gine ma ging'eyo mondo obi owach gik ma gidwaro. Koro en responsibility mar jopiny mondo ohakikisha ni gimoro amora project moro amora ma jopiny ma sirikal dwa timo, ka sirikal osapublishe to giketo pachgi kacha, to ka gineno ka nitiere gima jo kisungu wacho ni malais ma sirikal dwa keto mondo kik gilugo sheria maber, to courts be nitiere ma ginyalo timo nade, ma ginyalo tiyogo mondo gichung project no kuom endelea. Churchill wacho kanyo makare ahinya nikech thoth jopiny jathoro ywak ni pachwa ok nokawere kaka gini okale. To mana kaka isewacho ni e chenro mar kawo pach jopiny ilandega kuonde mopogore opogore. Kata kamane kor gwenge mago wang'e ni sani chenro mar kawo pach jopiny biro bedo ka chakore ahinya kata kiloso budget mago mag county kata mano budget mar sirikal mamalo kaachiel kod chike mopogore opogore. Kuonde mage ma ponono ji jathoro chokore mar mondo mi gikaw budget kata okaw pachgi mar mondo mi ponono kata higa ni wane lokruok. Ng'ato nyalo ng'eyo ni kochopo sama kamae tang'e ni biro bed kikawo pach jopiny kama achopane kacha ambe kik adong' oko. Gima timore yudo ka nitiere kuonde mag public gima nyalo wacho ni public social halls, kuonde ma gima chon niluongo ga ni kuonde ma baraza bede, to kuonde gi emi yudo ka jo sirikal luongi ji to kagisa luongi ji to koro joma biro kanyo kata gibed ji 2 kata gibed ji 3 kuonde ge joge ma koro gidhi wuoyo go to gikawo attendance, to mane gima gidhi tiyo godo ni mano gikawo public attendance. Lakini gima nyalo wacho en ni kama onge gima sheria to oko bedo clear ni nitie kama specific monego beni itime kawo pach jopiny ni, then ni onego okete kama jopiny nyalo tunde, kama jopiny nyalo rome, kama public ma jopiny nyalo access. To kaka sani iyudo ka kaka gwenge samoro en e hall, samoro en e sikul,
e hall mar sikul moro, samoro en tiere social hall moro e gweng' kanyo, samoro bedo ni en tiere kata mana nitie kanisa moro ma samoro be nyalo bedo ni nyalo miyo ji kamoro mondo bede. Koro en gima luwore gi kaka joma organize, joma pango Kawo Pach Jopiny ni kaka gipange, kaka gidware mond giyud ji mang'eny. Koro all depend on organizers mag joma pango Kawo Pach Jopiny no. Lakini gima nyalo wacho kendo anyalo recommend ne sirikande mag gwenge en ni sirikand mag gweng' kano biro en gima noloko districts machon ka. To ka niyo kaka districts machon kaka nitiyo, niyudo ka nentie kaka ne gipango romo mag jopiny kaka baraza kamoro amora ma chife ne rome, niyudo ka chife ne nigi barazas kama baraza time, to baraza ni ji pango kaka gidwa gero gwenge, gima timogi, kaka gidwa kantiere kilimo moro monego beni timo kata mana gik mar agriculture gi kanye mane discuss. To mae gima aparo ni sirikande mag gwenge onego kawo, onego gitigi method no mondo gitigi gik ma structures magichako kaka mag administrators, ward administrators kata gi county administrators gi mondo gipang ne ji kama ji nyalo bede mag kore wacho ni mae en kama public ma ji rome mondo wachi kaka idwa telne sirikal, kaka sirikal onego telne jopiny. Nikech kama notimore, nikech kore iyudo ka ji romo kanyo, ji wuoyo kanyo, ji samoro ji nyalo difa kanyo, to kanye ma kore iyudo kama inyalo rome gi jopiny, iwinjo pachgi monde gimoro amora midwa timo, gimbe ging'eno ni kara sirikal mar gweng'ne ka en Kisumu County kata ka en Mombasa County, sirikandwa ni butwa, sirikandwa ni winjowa. Samoro be ka in governor to kanye midhiye tidhi wuoyo gi ji, imadho gi ji chai, iwinjo pachgi. To kosa bedo kamano to koro iyudo ka koro bedo yo mayot kidwa kawo pach jopiny e yo moro amora kata project moro amora, ok ochuno ni nyaka koro idhi kawo pesa mag jopiny idhi keto godo bura e hotel, pesa mang'eny. Pesa ne nyalo kawo tidhi iketi kama ne sa yango ni ji romene, to kanye makoro idhi keto tiwinje pa jopiny. Mane parona nikech ward administrators nitiere, gin gi offices kuondego eminyalo dhi keti kendi yango kama ji nyalo rome in public mondo gikaw pa jopiny kuom project moro amora midwaro timo. To Churchill wacho kanyo ni ponono ji nyalo kata bedo ji adek kumoro, to ponono iwacho ni mago e joma ikawo pachgi. E wachni mar kawo pach jopiny, bende nitiere quorum madwarore kata ponono kwan mar ji adi monego bed ni chopo eka wachni koro ji ochopo kwan moromo, we koro wabed piny kodgi wanene kaka wanyalo kawo pachgi kapok wakalo chik moro amora kata kapok watimo project moro amora. To kopogore kod quorum, bende dago mar mondo mi ler ne japiny ni ponono gin joma kochakore higni adi, to bende nitiere gino miluongo kanyo ni gender balance, obed mano mar joma mine, joma chuo, rowere kaachiel kod jogo modak kod ng'ol. Quorum en gima muhimu kabisa, kendo en gima miyo project moro amora kata ja sirikal madwa kawo pa jopiny bro konyo gi mondo giyud paro mang'eny. Lakini gima timore ibro yudo ka ginene mondo determine ni koro quorum ni bro bedo en nang'o ok yot. Nikech ibro yudo ka samoro ng'at achiel emobiro to biro or represent an association ni samoro en association moting'o chiegni kata mana ji million achiel. Koro ing'eni en kako biro ng'at achiel cha to kono obiro nang'o, obiro on behalf of association cha. Koro iyudo ka kata odhi obedo no o sign kanyo kaka chairman mar boda association, o sign on behalf of jogate. Mano mokwongo. Mar ariyo, ibro yudo ni public participation en gima voluntary. Koro kosabedo voluntary to ok inyal dhi mondo koro ichun ji ni mondo ji obi. En ji ema koro nyaka bed gi gine ken gini koro gi volunteer ni gidwa biro. Koro ibro yudo ka nikech mae timre, sirikal be samoro nikech ing'eni gin
yo magi tundo magi reach go jien through ginene media gi to gi kia ni jomage ma ngama no winjo advertisement wa mar public participation ma wadhi timo ni koro gin gidhi adhia kacha ni gitimo nade girito kata kose kobe kata kok gidhi kanyo ni girito to samoro gigo simo ne jok motimore nade jok ma gitiyo ga godo kata organizations magitiyo ga godo e offices gi ema koro giluongo mondo bi koro iyudo ka monde koro iwacha ni koro ayango public participation asaluongo ji jogi dhi biro kaka e namba madwaro gi okinyal wacho ni dhi bedo gi ji adi okinyal wacho ni dhi yudo quorum koro gimibiro yudo kitimo en ni ikawo kata kidhi kamoro wawach ni kata idhi Koru kata idhi Muoroni kata idhi Omalime to kiyudo ji mang'eny itimo ne koro iduogo kendo ichak idhi ipango moro iwuoyo gi jotelo man kanyo tinyiso ni wadwa timo gima kama ne wabiro time to kwa yudo ji koro pangnwa ura ne joma kama mondo waduogo chieng' ma kama lakini iyudo ka koro jotelo mag sirikal samoro ok tim kamano gin ka gisabiro to gibiro bira kanyo to gimanya jok ma nyalo sign ne gi gigi to ka gisayudo jok mo sign ne gi gigi mopong'o ne gi list to mano aroma gin joma gitimo nade gin gidhi adhia gisatimo public participation nikech gin gima gibro dwaro ni koro ka koro gini itero mbele ka koro itere parliament kata itere county assembly tekni gisabeda gi gik mo ma ji sign kanyo manyiso ni jino obed piny mo okaw pachgi kata paro gi dono kokaw kata okawe kuom seche 2 koro magi koro malais ma koro iyudo ka sirikal jok moko mag sirikal timo mondo gi kadha weche gi e yo magidwaro moko kalo kuom jopiny. Mar ariyo en ni gik moko mag gender balance gi en gima muhimu sana nikech katiba wa mar 2010 ne o emphasize sana gender equality king'iyo ok en kata mana ngama dichuo kata ngama dhako kende ing'iyo jok ma live gi disability ing'iyo all manner nikech wang'iyo equality to magi gik miyudo ka migepe thoth jo sirikal ong'eyo kendo gibro hakikisha ni magi gik magitimo nikech kok gitimo to ibro penji kendo ng'ato nyalo dhi e court mondo ochung project moro amora midwa tim kata be ni legislation moro amora midwa tim en gima muhimu kabisa mondo jopiny ong'e ni at any given time project midwa tim kata chik moro amora midwa kal nyaka kaw pach jopiny obed ni ikawe kuom gender balance nyaka bed ni joma kawo pachgigo there is gender parity kuom jogo nyaka bed ni joma kawo pachgi nitie diverse opinion mowuok kuom stakeholders te koro ka en decision ni kata en responsibility ni mondo ihakikisha ni ing'eyo chieng' midhi tim imidwa kawe pach jopiny ni to ing'eyo chieng' no idhi to kidhi tiyudo ka ji onge tinyalo tamori ni gini kik timre nade gini kik endelea to kaponi oendelea tinyalo wuok nikech koro in gi evidence ni ji nokobiro tiwuok tidhi e court tiwache nang'o gini nokotimore public participation nokotimore yo makare negibiro e gweng'wa ka te gweng'wa kwa ji ne onge koro nyinge magikaito kanyo ma ji osign go mago ok nyinge ji mago ok nyinge jo gweng'wa ka mago nyinge jok moko nono mano inyalo timo kamano kendo mano bi inyalo yudo nikech in gi evidence no inyalo tiyo kode mondo i petition e county assembly kata national assembly inyiso gine chik mabiro mudwa discuss no chik no nokokaw pa jopiny e yo makare nikech jok mondo kanyo ni nokaw pachgi go jogo nokorom kodgi to mano nyalo mana timore ka ng'ato owuok obet
embo dhi obedo kama oluonge jini mong'iyo kaka gini timore, ong'i mohakikisha ni gini timore e yo makare, gini timore e yo madwarore kisheria, gima ji pango kani kata obedo ni ji obiro kaka dwarore makwara moyudore. Gima wa discuss kani be en draft proposal mane joka no advertise ni wadwaro ni onego beni bedo discussed cha. Be mae gima jo county assembly kata national assembly nokelo no mondo watim nade mondo wa discuss. Koro ntiere gik mang'eny minyalo ng'eyo kidhi kachacha kaka ng'ama dwani mondo kaw pache, kendo jopiny okaw initiative ni gidwaro ni monde okaw pachgi, eka gibro hakikisha nang'o ni giketo jotendgi accountable e gimoro amora ma gitimo, gimoro amora ma giwacho kata chieng' kaw parono ginyalo track progress ma giwach ni gini nuwache chieng' cha kama tang'o miyo sani koro utime kama. To higni ma onego beni consider jogo ma chako higni adi nyaka higni adi e kinde mikawo pach jopiny? Ingeni Kenya sani kawo ni ka in adult, ka in 18 years and above, in considered adult, kendo ina voter, kendo inyalo petition gimora mora. Koro en chakre 18 years and above ikawo pachi monde inyalo bedo ni inyalo kawo pachi gimora mora kata project mora mora ma midwa timo. Nyakwara Mugajo adwa ni wakaw yoyo mokwongo e twak marwa mar rupiny okinyi makawuono. Wamodho pi matin waduogo wadhi mbele, kik idhi mabor. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwai ni monde ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab Jit Singin. Hango na gimora mora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofua ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak kodhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Jaod rito, kendo jaot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, jaot pod gin jaot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kontanyono koni. Owinjore kendo disore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Kawo. Wan kod gigi duto. Mitanigo dhako. Mula mana matin. But mula matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chala chai manum. Sukara ore, ng'ich beno ng'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chwenjra kodi nyathini ang'ara chu. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo.
en sigana marito mondo onyise. Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno, kod saa 4 otieno, mana Ramogi TV. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta loso gi lwedo, wapuonji tedo, miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeni mrefu hadi ndege kipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo ewi nyithindo kendo makelo ni gi nyithindo. Kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen gi Josephine George, mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Don't joke bwana. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Dongi chalo nagang oguyo kakisungu. Ramogi Night, chenro makelo ni luwo benga luwo rumba kachiel gi Jaod. To kure kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko joko kota we imam. Ana miela zipea onge ngama wacho. Wela pomo chandaga. Umechiwa kanino. Ramogi Night. Tumoketo wiya makinungo. Ticha Beach ka Ticha Beach, saa 4 otieno. Mano wadhi yudo pesa, to wadhi yudo sympathy vote. Aparoni you are crazy. Abbiamo Okello. Into in nga. Irito ng'ama wuok e hotel ka gemo baba. Mano ng'ama ketho nyinga no. Idhi koda kanye.